Mbalariany mar Rongo ochako chenro machiwo tiegruok maonge chudo e weche mag tiyo gi mbui kaachiel kod lony mamoko mag teknolojia mayudore e mbui moting'o mano ma nyalo somo pach dhano kendo timo gik mathoth ma dhano timo mong'ere kaka artificial intelligence ne jopuonjre matieko klas 12. George Juma nigi ler mathoth. Mbui kod teknolojia mamoko mag tudruok manyasani obiro kod ber mathoth ne jogo matiyo kodgi e yore mowinjore. Kata bed ni gintiere kod ber, komachielo bende osetudgi kod midhieche mamoko poni ok oti kodgi e yore makare. E okang' man ni oganda to ahinya rawere obedo kod lony makare matiyo kod mbui kod teknolojia mamoko manyasani e yo makare kendo geng'o badho ma itudo kod timo rach kod mbui kod teknolojia mamoko. Ten Mbalariany mar Rongo dhi nyime kod chiwo tiegruok manono ne jopuonjre ma otiyo klas 12. E tielo mokwongo mar chenroni ma ochako e dweni, jopuonjre maromo 25 dhi nyime kod yudo tiegruok e Mbalariany mar Rongo. Basically, we were training them on digital literacy, on how to handle different computer platforms and applications, how to navigate through the cybersecurity issues, and how to monetize their profiles. Jopuonjre madhi nyime kod tiegruok ni ma ichiwo nono maonge chudo wach ne gisedo lony mopogore opogore e yore mag tiyo kod mbui kod teknolojia mamoko manyasani. I was encouraged to come and know more about the ICT, the training about the computers. I didn't know how to use computers, but I've gained more skills about how to use computers. I've known how to monetize my social media platforms, about what to post. I was very green in terms of ICT after coming here. I was taught on the various ways of monetizing, especially for content creators. When you are a content creator, you monetize your account so that you can be paid. Also, the online jobs, when you are being given work, you can just use the AI tools which will help you. On the matters of cyberbullying, I was very educated that when using online, think twice before you post anything because it can haunt you forever. Mesha kwa fula, wach ni kao kalukum tiegruok ni, oyudo lony matiyo, kod mbui, kod teknolojia mamoko, eloso pesa, kod yore mamoko. So I've learned a lot, especially when it comes to matters of cyberbullying, digital integrity, and so on. So one of the trainers presented on matters of cyberbullying and so on, whereby elaborated more on the use of social media and cyber. As we know, the country is currently, you can say, it's facing cyberbullying a lot, especially with the rise of AI, artificial intelligence, and so on. So I can say it's better because at least I've gained some skills when it comes to managing social media. Jalup Chancellor Mbalariany mar Rongo ngire Samuel Gudu wach ni mbui kod lony moko manyasani ma oting'o mano manyalo somo pach dhano kendo timo gik ma dhano nyalo timo obendo ng'ere kaka artificial intelligence obiro kod ber mathoth kar kamano bedo seti kodgi e yo marach. There's a lot to benefit from the internet, but there is also the negative consequences which we are alive to. But more so, we were also concerned about the misuse of internet, and therefore we were telling the students on how to utilize the internet beneficially and avoid the negative aspects of the internet, which can also be a challenge to individual students if they don't behave well. Gudu wach ni kaka Mbalariany gombo margi en rawere tiyo kod mbui kod lony moko e yono makare mayudo nweng'o kod konyruok moko gino momiyo gikawo okang' mar chiwo puonj mano rawere e yor tiyo kod mbui. We understand that artificial intelligence has come with a lot of benefits, but with also few challenges where some students would just want to use artificial intelligence to answer questions which they themselves have not synthesized properly. And therefore, our interest is to make sure that we allow the students and the staff to understand the power of artificial intelligence on how they can help us solve a lot of community problems, but at the same time, taking note of the disadvantages which we could avoid by creating platforms like what we created during our annual conference. George Juma, Ramogi TV, Migori. Rowere man kod